maduong executive mabende wenda na wacho ni omi pesa ma kore lach no migi siling trillion 2.3 to wang'e ni executive kada matelo maduong' bende nitiere koda chenro mopogore mabende giringo godo. Od bura maduong' mopacho ka nochune gi siling bilion 47.9. Ang'e ni ibiro bedo kineno graphics makamago yamo. Doho Nyakorom Gajwang' nochune gi siling bilion 27.8. Maparo ni bende jodoho bende osebedo ka kwayo mar mondo mi mednegi pok mano mar omenda. Penjo mabende pod inyalo penje ni nang'o mini doho ichune siling bilion 27.8 to od bura maduong' ichune siling bilion 47.9. NGCDF ibiro bedo kichune siling bilion 58.8. Counties mapacho ka wantiere koda counties 47 ibiro bedo ka ichune gi siling bilion 405.1. Ibiro bedo kwa ng'iyo bende gwenge magwa makaluo wantiere koda counties 4. Nano kanyo ka county mano ma Migori gi county ma Kisumu ema biro yudo siling bilion 8.8. Kopogore gi mano Homa Bay nitiere to pok matin na dhine county mano ma Siaya magi gwenge magwa makaluo. Katika mano kinyo counties duto te 47 Nyakorom Gajwang', county ma Nairobi emano chune pok malach kiluogi county mano ma Nakuru. To bende ng'eni county mano chune pok matin mogik en county mano ma Lamu. Kopogore gi Nyakorom Gajwang' wang'eni sectors mopogore arita, thieth, somo kin mamoko. Somo nacho no oyudo omenda makore lach mano mar bilion 702.7. Wantiere gi gedo mago mag udi bende Nyakorom Gajwang' ineno figures makamago e yamo. Aparo na inje naparo ma Faith inyalo chwalo kaluwore koda pok mago omenda makamago kapok adhi ir John mondo awinj pache bende. Erokamano. Kuma kaluwore kaka ang'iyo budgeting kaka notim, dang' awach ni kaka gi allocate pesa korka somo, dongruok gi gik makamago eko, pesa magi keto kata dang' awach gima dang' awach ahinya kata gima dang' emphasize en ni kaka jopiny odwaro transparency mondo medre, nikech kata ka bedo ni wan ing'eni pesa ni indi kata ka openjre ni pesa ni wuok kanye, wuok mana kuom wan jopiny, to mano wuok kuom taxes. Nyicha gineno endo bende giwacho ni there is that surveillance KRA, to maendi dhi timore korka biashara matindo ma wasikwa timo kaka joyudhe. Ing'eni ka gichako timo surveillance to gidhi monitor the transaction ma jitimo korka M-Pesa, PayPal and all that. To kagisik ging'ado kamano endo, jok matimo biashara matindo gieki dhi hinyore, nikech kaka osiepna nowacho ni processing kata policy ma kaka ja biashara dadluwo ni maendi nyako tim, ma nyako ndik, ma nyako chiw mondo koka biashara nini endi kata maybe obed recognized nini dhi bedo matek. In kaka ja biashara, in kaka wanyithi school watemo timo biashara matindo to there is at no point idhi chungo biashara ni ka ionge profit. In short, profit kata mwa dhi loso kata profit ma jo biashara matindo dhi loso dhi bedo matin kata dhi bedo limited in that pesa ming'ado dhi mang'eny. To kuom mano dhi hinyowa. Gimachielo kodo korka somo ne giwacho ni gi allocate around 70 billion madhi ne nini free primary education and all that. To kidoke ground, gik matimore ground, okay, since Mwai Kibaki thing, onge gimoro ni free education. At some point nyathi ka nyathi nyaka ang' janyuol donje mfuko ne kata bedo ni pesa ni ndo bedo allocated education kanyo. Kaka janyuol podi dhi dok mfuko ni michul school fees. Onge gimoro ni free education and all that. Gimachielo en kaka nyithi jopuonjre university gi TVET giwacho ni nitiere pesa magisegolo ne jopuonjre gi and also scholarship. Penjo en niya, thuolo mane pesa gi kibegi dhi donjo on time? Yes, gi allocate. To gima chandowaga en ga disbursement mar pesa gieki ne jopuonjre. Omiyo samoro wang'anyo ne jo help ni pesa pok odonjo. Nyithindo iriembo school fees kaka wan jo UON ironi okinyal timo penj koki chulo school fees. Okichudo nikech ang'o? I apply help to pesa no ok odonjo ni on time.
miyo koro ing'adi oko kata koro ing'ado sombi matin. Ipenjo something on nini zero based budgeting. Gima dang awachi en ni kaka jo national treasury ne gitemo wacho ni gichako ok gidatiyo gi the previous allocations kata previous budgeting mane gitimo, gidachake go on a clean slate. Yes, ber gidachake on a clean slate. To penjo en ni kaka japiny idhi hinyori marom nade mondo koka pesa ni ndio chopni kata mondo ine dongruok. Na penjo ni kaka jopiny, yes, taxes ing'ade biashara, taxes ing'ado korka ing'eni ne giwacho about the digital something. Yes. Yes, odhi nyowa jo yudhe nikech one wawege one motiyo wigi the things of cryptocurrencies, NFTs and all that. To mago eko kaka the moment ma kaka ja youth itemo maneuver korka yuto mari kichako itemo lengo bende taxing mari kaka ja youth, in one way or the other nyaka yudi ayuda ma pesa ino be ang ne ng'ada mondo koka government wegi bende yud pesa makargi. To in penjo ni en ni pesa nani odhi konyo yo mane, ta ahinyora marom nade, to kata kalengo ing'eni kaka anachulo help at some point pesa nani bende idhi ng'adi to economy wise adhi hinyora ineno. Koro kuma I feel ni the allocation yes gitimo, but wan kaka jo yudhe kata wan kaka jo matindo kata jo tim biashara matindo tindo wadhi hinyore konchiel. Nikech nyanya kwang'io kata mna sectors mochuno kaka thieth, somo, wantiere gi pur gi chiemo, arita e kind mamoko. Korka thieth, yes, giwacho ni ntiere pesa ma gi allocate nikech aneno nyaka ni Kisii gi allocate some money madhi gero od thieth mar cancer. Ntiere pesa ma gidhi allocate ne referral hospitals mondo omed konyo jo thieth kata jok man gi chronic illness dang awach kamano endo. Koro korka kora I feel ni in as much as gitemo konyo, even ntiere pesa nyaka ma obedo allocated ne orphans. Orphans, jok man tiere gi disabilities and the elderly mondo oyud thieth. Bilion 41.3 kamano mondo giyud thieth. Yes, gitemo bedo considerate, but in reality ground timore nade, shagi nika be gitiyo ineno kaka dala yudo ni kumoro kaka Ugenya kujochonde kata even in Kisumu or some other counties jo elders kata jok mantiere gi tuoche ma chronic goeko gitemo wacho ni shati yone jok mamoko pesa no endo maybe delay mondo ochope account mar ng'at matemo yudo thieth. Koro korka kora en ni wadwaro transparency when it comes to the disbursement mar pesa goeko mondo chope seche makare. Tuo en gima okong'ere, tuo en gima nyalo yudo ng'ato anytime, accidents and all that, but the moment ma pesa ni ok obedo allocated in your health insurance cover, idhi timo nang'o? Idhi riembi ok idhi yudo thieth, to mage achiel kuom gik mamiyo tho bedo mang'eny. Koro korka kora I'll still emphasize on the transparency mondo omedre obed increase.